No manyasani mar gedo mare osiro kod piny owacho mamalo kotenore kod piny owacho mar kaunti manengo maromo shillings bilion 55 e sub kaunti ma Suna East. Jodak ma Kojea ywak ni chiro no magedo mare nosechakore daro e chiro mar Kojea kendo nitiere chiro mar Ogwedhi Masai. Juma noloso kod jopiny kama. Sub kaunti ma Suna East na chiel kuom sub kaunti e kaunti ma Migori moyudo chiro manyasani ma igero kod piny owacho mamalo ka okalo kuom migawono mochung' dongruok mag bombe kaachiel kod gedo mag ute ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Chiro ma igero kod omendano maromo milion 55. Gedo mar chiro ni e sub kaunti ma Suna East mane oyaw ayanga e kinde ma jumbe 3 mokalo kod gavana ma Migori sani nitiere kod ywaruok. Gedo mar chiro ni manyasani osechaki e chiro no mar Kojea kendo mise osekuny. Kata kamano ywaruok ochako mienjo e kind jodak ma Kojea kod piny owacho ka jodak gi wach ni piny owacho sani koro nitie kod paro mar daro chiro e gwengo ma Kojea kendo tere e chiro no mar Ogwedhi Masai e sub county no. Why did you launch this market if this market was not for us? We have so many questions to ask. Dako mawido odomba oketho kokocha te nigero chiro ochwerlo temo termo dhurie mabibo dhigo kawuono koro chiro tero Ogwedhi ni jomoko dhigo. Jodak ma Kojea ne obago ng'anyo ne piny owacho ka giramo ni chiro ni manyasani ok gol kanyo. Sirikal ka uyie konywa mondo chichwa ni oger, wan bende wago mana kura kendo ng'ama mago kura de kura igo mana chiel. Na kuomba ukuje utusaidie kama wana Kojea kwamba tuweze kupata soko yetu ijengwe na wamama wetu waendelee kufanya biashara. Ina wasani chungo manomenelo to kana okelwa chiro kama standard to wadwaro ni mondo mine obion wan kama gichunge. Giywak ni piny owacho tuoto gi oko e chenrogo mag dongruok kata bed ni gin bende gigolo suru kaka jo Kenya mamoko. Nikiyie mdonje ikian kalikati wa mondo losnwa yorni mondo bed makare nikech ok wadwar ni jomoko ubiro to kawo gige wa to dhigo. There are some cartels who sat down with some people. We don't know how those people sat down in another place called Rabuor, and they came back and told us that we are not being given this market. MCA no makwa Kalibongele wacho ni kata wuon pok ne oyudo ler gimomiyo chiro ni koridaro ka wuok chiro no ma Kojea ka itero e chiro no Mogwedhi. Gir sirikal mano timore ni loko dichiel libubu en gwano mimako minego. This is a project makonyo community and malo kumidwa onge kumoro ma wajang wadhiye wan wang'eni gini gir community nosebedo launch gavana ng'ama duong' kuwuok mobedo piny mobedo mo launch tinga jango rumors moko ji adek moko pore ni loko chiro from where and we cannot accept mano wadagi uru. Kata kamano apisa maduong' e migawo chochego mag ohala e kaunti ma Migori Victor Ouya to koro ramo ni chiro ni igero Kojea kaka ne osechan. Juma, Ramogi TV, Migori.